ngani okelo wach usuru no ado kama dama ino kinibati dakika ng'adore koro watieko wach kama yes ing'eyo aduogo wach madavadi no koro mula wach usuru no winji abro luongo wach usuru nyaka wachi abro luongo kendo koro mula yes owacho wach motor vehicle tax ineno ng'ama riembo mtoka kisungu wacho niya kisomo kata the plan mage you tax income, you do not tax wealth. Serikal ok dwa ni o tax gima inogo, dwa ni o tax gima dojo kuomi. Mtoka mi majogi dwa tax matatu, gidwa tax taxi, gidwa tax nyaka Uber, mago mtok majo piny. Sani ja mtoka konyo spares, chulo spare, chulo tax. Konyo petrol, chulo tax. Konyo anything, chulo tax. Then mtoka no be kiselose ichulo godo tax. Jogi dwa inyowa. Mar ariyo, chakre onyuoli monyuola tax mar mkate pok no bedo. Nikech ibo tax mandas, ibo tax chapat, ibo tax koro idiwa iwatieko wachno. VAT a good sma minyao. Yes. Don't tax wa yuago 16% mar petrol cha.